Idhi e lowo kaka chongi. Oyawore nyakwar Mogajwang', weche timore mang'eny pile ka pile. Chieng' wuok tich, Jehova Nyasaye ng'won kendo ber kodwa nyakwar Mogajwang' nimar okelnwa koth buore Nairobi kaendi. Mano emomiyo iwinjo ka duol okikore e studio kaka ji bedo go mbaka ni koro wapidh yien. Mano gavana katemo jiwo wach mar pidho yien, winjo ka duonde bet olewore kanyo matin nikech mano e juogi ma Jay Bonyo gi Charles Odhiambo gi VOJ gi ne osebedo ka iro. Kata kamano warokni machiegni e chenro ma kaka waneno e wuok tich ma kawuono tarik 16 mar dwe mar 10 higa mar 2023. Waikoni mathoth. Yie mondo akaw thuolo ka ok aketho kinde mar rwako yawuot Luo ariyo ma wigi timo jere ma bende biro konyowa kolo moko kuom weche ma bende waikoni okinyi ma kawuono. Yie mondo achak kod gavana namba 49 koso? 49. Apa ni 50. Nikech 48 En wan kod CBK. CBK. 49 wan gi speed governor. 50 wan gi Fidija Nam. Then 51. Iseketho gini. Mose jopiny. Erokamano ahinya Victor, amor go okinyi ma kawuono ma Nyasaye omiyowa thuolo mondo mi wabed mangima kendo. En thuolo maber ka Ruoth omiyowa ngima wantiere nyaka senior J bende. Koro aparo ni en kinde maber. Erokamano. Yiena mondo amos nyikwa Ramogi Ajwang' kamoro amora ma gintie kaka pile kuonde duto ma gichiewie. E dho nembe, dho aore, wi gode, jogo mantiere kuonde mopogore opogore, bombe matindo gi madongo. Adwaro mondo bende achiew achiw mos makende kawuono ne jokanea duto. Mano jo Konyango, jo Kolunga te. Ncha nanwang'o ote maber mokalo koya kuom dana monyuolo minwa mano Siprosa Muga, min Otunga, to kod jaduong' Wilseng Muga. Kamoro amora ma gintiere adwa gonegi mos ma kawuono ote makende mar mos makende. Ka ok kamano Victor, taparo ni ibiro penja ni to en ang'o manyo omora mondo mi akalie akala. Erokamano. Aparo ni gima nyo otimore maber e jumani ma wasegoyie mbaka en komachielo ranyisi mar kedo gi mibadhi e migawo mar obila. Nikech kuom thuolo machielo nyo waneno ka jogo ma ochung' ne migawo ma iluongo ni Forest Service nyo waneno ka President William Ruto nyocha ne ochiwo siem makende kendo waneno ka kuom okang' mokwongo apisas maromo 23 nyo oriembi e tich kaluwore koda wach madhi nyime gi ketho bunge ma pacho ka nikech ing'eyo ni kinde duto mana kaka iwinjo e sama wachake kacha awago mbaka gi Jay to bende in bende e weche mag pidho yien gi. Ok nyal bedo abeda ni waloso e weche mag pidho yien kendo jo Kenya wuok oko ka pidho yien pile pile to jomoko donjo adonja e bunge gi wenge matek kendo giketho bunge e yo ma ok owinjore. Koro aparo ni en okang' maber kabisa manyo piny owacho kotelnegi koda William Ruto ochiwo to waneno ni mae bende onego bed ni timore e bunge mamoko kata mana bunge ma kaluo gi bunge mamoko ma dhano donjo adonja to kendo tong'o atong'a yien ji donjo adonja dak adaka e bungu e yo ma ok owinjore. Erokamano. Erokamano. Senior oyawore. Oyawore VOJ. Erokamano. Ichiew nade? Nyasaye ne okurita maber ahinya omiwa koth. El Nyo liet Nino. Nairobi ka? Nikech ing'e ni ogai marwa e kamoro kacha nyo orakre gi ng'ato kopenjo ni to El Nino manowacho ne ji ni biro. Mano Luka Wich wuod japuonj. Ni El Nino manowacho ni biro ni to ni kanye. Koro aneno ka mondo kendo koth ochwe. Erokamano. To kata boma ma Kisumo nyoro godhiambo nya aneno ka nitie lipode mawacho ni nyochwe ahinya mo dwa kethie gik moko. Apani macha ne car wash, ko car wash to kondele. Koro wan kama ber to wan kama rach. To chutho to achiewo maber. Erokamano. Nyasach kwe orita maber e weekend. Kendo berna kaduogo chokora gi jowetena kaka in to kod gavana makia ni en namba gavana adi. To gi jonenowa to gi jowinjowa kamoro amora ma gintie. Kamano. Erokamano. Mapiyo piyo maber ni gima rach ni misebedo kiluwo. VOJ weekend ni to nye ber lilo. Mokwongo we aor ote maga mag puoch kod pak ne seneta mara Daktari Oburu Oginga. Nikech tok yango hike mar 80 ting'e ni an an ja Anglican. To Anglican awa ka e en ga gino maber kabisa ka ng'ato iluongo ni jalwedo. Jalwedo en ng'ama chamo sawo. To nya neno ka bishop mara Bishop Professor David Kodia nyorwake lwedo manyiso ni daktari e hike mar 80 koro nyalo chako chamo sawo. En gino maber kabisa ng'isi ni koro daktari warwako e odwa mar od jokristo, e odwa mar od jolwedo, to kendo en gima ber nikech higni ma koro chopeni ji matin ema chope. To ka Nyasaye omedi ngima to medi thuolo to medi teko michopo e higano. Onge gima dibedie maber ka koro iriwri gi jowadu e mesa mar kendo koro ichamo sawo to kendo koro iriwri gi jowadu. En gino maber kabisa nye berna kendo nyomoro chunya ni koro seneta en jalwedo. Erokamano. Mar ariyo aor kendo puoch gi pak nosiepna ma bende ohero chenro ni nene pile ka pile. Wadendo ni boda one Alex Owiti mano wuod daktari. Wuod daktari nyosidh kondo e mbalariany ma USIU. En gino ma osetiyone matek ahinya. To kendo kanyo oyude kamano wan kaka osiepe nye wamor. Kendo nye wabet piny ma wabudho kode maber kabisa. Erokamano. En puoch gi pak ahinya nikech osetiyo matek Erokamano. mar mondo oyud osimbono. Erokamano. Erokamano. Erokamano ahinya wuon German machine. Ang'e gimohero ahinya wuod Awasi boda. Mano wuod Awasi boda. Erokamano. Kamano. Nyakwar Mogajwang', mano e kaka wachake achaka. Ang'e ni kawuono piny ngima dhialo odiochieng' ono mar ingo bedo kod chiemo moromo. Sama koth gowa kama, wan watemo mana jiwo ni ji opidh yien. Ka ok kamano nyakwar Mogajwang', weche thoth. Migawo mochung' ne nono kendo gayo nengo mar mo e pacho ka EPRA nyo olando medruok mar nengo mar mo gi chiegni siling 5 e Kenya ka mangima. Maendi en gima medo kunyo ofuku matut mar oganda jo Kenya ma osebedo ka ywago pek mar ngima e kinde ka kinde. Nengo mar petrol koro biro usore e nengo mar siling 217 mamalo mogik ndi e sigana mar piny Kenya. Jatend migawo mochung' ne weche mag teko e pacho kaendi nowacho ni piny owacho obiro kod rieko bende mar temo jolo oganda jo Kenya. Jomadongo, ma en gima wasebedo kwagoye mbaka kinde ka kinde. To chal ka gima gini ok bi dok piny kaka ne waparo ni. Omedo mana idho. Jay Bonyo, ang'e ni mapawi. Siemna ne to rieko to nitie kanye? Wakonyore nade? Jay onge rieko. Rieko en achiel. Rieko en od bura. Kende. Kende. Wawacho ka pile pile dwe ka dwe ka bech mafuta odhi malo. To wapenjore to wakone ang'o momiyo bech mafuta dhi malo. Ibiro neno ka jo sirikal biro gi data moko, gibiro wacho ni Rwanda en bei ma kama kama, Ethiopia mara en kama, Tanzania en kama. Ting'e ni sama idwa pimo pinje gi te, to ikawo Kenya tiketo gi pinje moko mathindo. Ikawo Kenya tiketo gi pinje moko ma osuru gi bende ok timre nade, ok chal gi magwa. Pile pile wawacho VOJ ni od bura to gi sirikal manitie bed ni odewo ja Kenya ahinya. Gima de gikuongo gitimo ma bende ging'eyo en gima iluongo ni tax relief e bei mar mafuta. Nikech e mafuta ka e king'iyo atamalo karibu 80 58 e nengo mafuta gin mana osuru tu. Kende. En osuru kende. Masani kaka koro en siling 217 ne. Bro koni ni mahingo siling 130 gin osuru kende. To kigolo osuru gi, to ja Kenya bro nyiewo mafuta ni obed petrol, obed diesel, obed mafuta ta matin ne siling 150. To bende ok wawach ni golo osuru te. Wawacho awacha ni VAT yande en 8%, atamalo 8 kende. To nikech Finance Act, VAT nodhi nyaka koro atamalo 16. Ma bende sirikal nopimo maber gimomiyo gidwaro. To VAT ni kiduoke mana nus kuma yande entiere cha, tigolo maromo siling 30 gi wiye e bech mafuta. So an bei ni tetete kendo nye anyiero ahinya kaneno ka Davis Chirchir wuok to kone sirikal koro noneno ni mondo gikony jo Kenya mondo Petroleum Development Levy cha. Macha en pesa mana ma ji chulo bende entiere bei ka. Ok ni koro noneni ber Lita moro amora mar petrol, diesel gi mafuta ta nitiere pesa ma sirikal golo to kano. So ok inyal wacho ni pesa na manya golo ma mi koro iduogi kona ni ikonya godo. Ikonya nade to bech mafuta macho to kata dwe ni bende pod adhi gole. Ichalo ng'ama odhi e bank to gone tela erokamano kuom miya pesa. Kuom miya pesa na. Luchi. Hey. So onge. So jo od bura ema pod awacho ni nigi teko. mar konyo jakenya nikech gik moko ariyo ma jood bura nyalo timo. Mokwongo en duoko kiwango mar osuru e bech mafuta piny. Mano ginyalo timo. Mar ariyo en keto kendo chuno sirikal ni mondo gimoro mosewachi kuom higni duri miluongo ni strategic reserve ma en dag mafuta ma sirikal nyiewo mafuta ndalo ma bei ni piny tikane kanyo. To koro sama bei ni malo tigole tikoni o ma ne wakawo ochalo dero ma sirikal ong'eyo ang'eya ni ah, sani bech mafuta ni piny watimo ang'o wanyiewo Mang'eny. To wabiro to wakano mafuta ok tow pok notowga to koro kokete kanyo to sama bei odok odhi malo titimo nade tigole to en ema koro iuse ne jopiny gik moko ariyogo kende VOJ ema sirikal mar William Ruto to gi od bura mamalo National Assembly motelne gi Moses Masika Wetangula Papa wa Roma Gi ji 349 go te. Ma konchiel otelne gi Kimani Ichung'wa to komoro otelne gi Opiyo Wuod Wandayi. Gin ema gin gi duoko. Gin ema gin gi duoko. Onge kamoro amora ma jakenya bro dhi ywake sijui oti a a. Gini en ni od bura nigi teko to nigi chir ma ka gidwa timo to gibro timo. To kapok gitimo moro amora to an gima ywago asendiko weche mag mafuta higni 17 VOJ. Tanyalo paro kwachako ndiko to gima ne iwacho ndalogo Kiraitu Murungi ne wacho gimoro ni sirikal dwa gero gima ne giluongo ni 90 day stock reserve ma en dero mikete mafuta manyalo tero piny Kenya kuom dweche 3 ma en ena kanyo ma ging'e ni consumption chalo nade ni odiochieng' achiel Nairobi ka e imodhe lita maromo nade Kisumu imodho maromo nade ka gisetimo survey no to gidhi e chiro kucha to gimanyo bei mapiny to ginyiewo to gibiro to gikano mano ema dikony jakenya nikech ka in gi strategic reserve mar dweche 3 VOJ ikonyo jakenya nikech sani ka mafuta siling 117 adwa ng'isi ni joma hinyore sana sana gin jok matindo tindo ja pikipiki nyicha an e petrol station nyoro gokinyi to mbele na kuma nagoye mafuta ja pikipiki moro nokono oketne mar 300 VOJ ing'e ni pikipiki nyoyudo lita 1.2 bende diring godo odiochieng' ting'e ni ja pikipiki koloso dala kucha siling 300 odiochieng' mane pesa mong'iyo ni nyaka olosi odiochieng' manyiso noloso mafuta lita 1 kende Koro en otiyo ne mafuta. En otiyo ne mafuta Wach mar pok telo. orepair pikipiki nani pok otimo service ne pikipiki nani so ka en sirikal to gin od bura madewo japiny ahinya to mae mbaka monego bed ni gigoyo sani. Erokamano. Mbaka ni nogo ndalo mane wan gi handshake cha ma bende aparo ni komiti mopogore opogore mag bunge nobedo piny ma obiro gi rieko mar jolo oganda jo Kenya. Jay Bonyo wacho ni duoko ni e bunge. Sirikal nyaka nen mbele kokalo kuom gima waluongo ni strategic oil reserve ni. Governor, iparo nade? Watim nang'o? Wakonyre nade? Wan e akirikiki. Victor, ayie gi Senior J gima owacho kaka ng'at ma osendiko gigi to kendo jalony e wechegi. Mak mana ni adiera mowacho ni rachna e rachne to odwa wacho adiera ahinya to adiera mowacho ni ok nyal konyowa. Nikech en adiera ma nyaka wajumbe gi ong'e ni mano te kama konyruok nitie. Lakini ok nyal time. Mano to e yath manyalo thiedho gini. Mak mana ni yadhno ok nyal tigo to yadhno ok nyal tigo deliberately. Ok nyal tigo ka wang'eyo kendo piny owacho ng'eyo ni yadhno ok nyal ti godo. Mae duoka kama nyocha wantiere gi gima wasewacho ka pile. Nikech kama ne inyalo theg godo gini, jo Kenya nyocha nigi thuolo e yiero mokalo. To ne giwacho ni mae maber. Idwaro hustlers. Ng'at mancha ni piny cha, koro nonyise ni mae maber kodi. Koro sani iting'e piny kikele malo. Mi wasewacho kae kinde mang'eny ni ong'er kodwaro it mabor. Yip mabor nomiye. Koro sani oyware godo. Ang'o momiyo gini timore? Wajumbe ma wawuoyo kuom gigi. Jogi winjo pek mar ngimani mabor, gini ok ging'eyo. Ma emomiyo kata twak ma nyo ineno ni Bomas kacha ma wabiro go wiye bang'e. Ibiro yudo ka wach mar pek mar ngimani gi nengo mafuta ni onge ng'ama nyo olosie. Bende onge kamoro. Nikech wajumbe gi gi jotelo gi te, geche gi gi piny owacho miyo mo. Chiemo ma gichamo nyaka e bunge kacha iwinjo ka nyicha ne gi complain ni bet ndhadhu mar chiembgi odok piny. Gidwaro mondo rang'iny mar jok matedo negi obi malo. Tiende ni mafuta mar tedo ni giwinjo awinja. Sama nengo mar mileage odhi malo, nengo mar mafuta odhi malo, mileage margi bende dhi malo. Koro ichalo ng'at mokawo kes mar diel otere court mondiegi e judge. Chalo ka nono. Chalo ka nono. Koro ondiegi ni odhi diel odhi odonjo ni diel odhi odonjo e court mondiegi e judge ni sibuor ochamo nyathine. To ondiegi wacho ne diel ni suda ne machiegni ka amba ng'weyi ane. To wacho ni kata kochami to in be idwa dung' mamit ahinya. Idwa dung' mamit ahinya. Apa ni dung' ni emomiyo chami. Emomiyo chami. Koro mae kama wantie. Wasewacho pile ni waonge bunge. Waonge wajumbe. Jok ma wan godo Victor, kit siasa matugore pacho kae. Ma mae bende achiel gima wawacho ne jopiny. Ni onge jasiasa modich gi konyo japiny. Onge ga be pok nobedo kata achiel. Ahinya ahinya pacho ka. Ng'ato ka ng'ato ma emomiyo ngum dirore ka ji dhi e yiero. Ni ng'ato ka ng'ato ng'iyo kaka onyalo konyore gi japiny. Otiyo gi japiny mondo okonyre. Nikech dine nitiere sama ikonyo japiny to sani ema dine josiasa gi owuok. Victor gini nyocha nomed tarik 14. Nyoro ne weekend. Josiasa gi ne nie liete. Josiasa gi ne nie party mopogore opogore. Ne giromo. Nyisa jasiasa mane nitiere news nyoro godhiambo ka ne ochung' gi jopiny kowacho ni gini omedi ahinya. Kata achiel. Nawinjo mana Kalonzo kaloso ka en Bondo. Bas. To but ywak aywaka maonge solution. Yes. Chalo ka gima ok wakel En konyruok. moywak ni nyocha en Bomas. To nyocha ne otelo ne kweth mane timo weche Bomas kocha. Ka ing'iyo gik ma nyo owuok kuno nikech ok adwa sendo wachno, ne en gi thuolo mar pedho gino e mesa. Koro jogi itiyo gi ywak jopiny ni mana mar ywak. Victor. Apenjo niya, pono ni nengo mar mo dok piny, en ang'o mibutigo e siasa moloyo to ne alternative government? Yes. Waseka wacho ni Alternative government en mane? To opposition. Ina en opposition. Ing'e ni giwacho ni alternative government tichalo ka gima iwacho ka gin gi teko moro ma gibende de giran godo sirikal. Sani gionge go. Gionge telo. Gionge telo. Joma nie telo Gin Victor. alternative en an opposition. Gikwedo. Ginyalo miyowa proposals ma gin go. Gin kaka opposition waneno kama. Ok bi konyo. Ok bi konyo nikech Victor, number one responsibility kendo prerogative dwaro mar sirikal manie telo ema nigi responsibility mar duoko ngima piny. Mano ok tij opposition. Ma bende ng'ato ok nyal dhi blame opposition kata dhi blame Jakom gi Raila gi Azimio ni pek mar ngima ni malo. Jok mane oketi ofis gi nyo dhi ir jopiny ma aparo ni jumbe 3 mokalo ne wagoyo sama ne gimedo nengo gi omenda malach ka. Ne waketo clip kae mar William, ne waketo mar Kimani Ichung'wah gi mar Ndindi Nyoro kaka ne giwuoyo. Ka ne giwacho ni gin gi plan, minyo wapenjo kae ni awa, wakwayo ng'ama nokwalo plan mar Kenya Kwanza cha ni koyie to duoknegi. Nikech ne giwacho kinde duto kamoro amora mane gidhie ni wan gi plan. Koro ma nyisi nikech ng'ama bedo held accountable Victor en piny owacho ma obetie kom. Nikech sirikal ma ok nyal pidho joge, sirikal ma ok nyal chiwo arita kwe ne joge, sirikal ma ok nyal neno kaka dhano nyalo yudo thieth makare, onge ratiro mar betie komno. Koro miyo ng'ama ipenjo wach ni en sirikal. To kaka gimedo dhi, kaka gimede, kaka gimede, kaka gimede, wasewacho kae ni ok en dwach Azimio mondo pek mar ngima odog piny. Nikech mana kaka iwinji wacho, mano e odunga ma gin godo, ma gibiro tiyo godo ka sa ochopo. Gibiro tiyo godo ka sa ochopo. Koro nitie gimoro achiel Victor kapok atieko ma senior wacho ni macha cha to go agoya ranyisi mar japiko. Koneno japiko oketo okawo 300 to en gi 1.2 liters. Yes. To we japiko. Ng'at mapuro gi tinga. Nikech japiko ni samoro nigi diel machamo lum. Ng'at mapuro gi tinga kata ng'at man gi lori, iparo ni ng'ama dhi puro tinga madwa puro eka 5 gi tinga matiyo gi diesel, to nengo diesel ni kama nitiere cha. Ng'ani winjo ang'o? Ng'at man gi lori madwaro olo kata ng'at ma osetiyo, ng'at man gi lori madwaro olo mafuta e lori mondo ogol chiemo kodwa kelo Nairobi, mondo rabuon cha oya Kabondo kidwa kel kanye, kidwa kel kae, kidwa kel Nairobi kae. Koro ibiro yudo ka thoth loche gi tiyo gi diesel. Ni winjo ka CS ne temo wacho ni ok gituomo diesel ahinya nikech ging'e ni diesel ema run the economy. Lakini kama osegikie no kende. Koro mae duokowa, an aparo ni gini en gima ber. Mae duokowa kama jo Kenya nyaka koro ne ni ok en aena weche mamito mag siasa kogik sa campaign mikowo godo akowa ji. To Victor, nyaka ne ker chak luorore e pacho ka ngima. Kanyocha ker ni Kisumo, nwaneno ka jo Kisumo noting'o wach sondo cha kendo nodwoki. To pod ok waneno kuonde mancha William Ruto ka wache kodhi Nyeri gi kuonde modhiye gi ka jo Kenya oting'o sufria kata oting'o gimoro ka nyisogi ni gini pek, ngima mafuta peknwa. Koro kaka ji medo ling', bora ni ng'ato oyudo matin modhi godo e rally kama ker nitiere no, gino pod ber. Maparo ni samoro kogik 500, eka koro gik, nikech ji te rito ni mondo jakom kata jo Azimio ema owuogi, eka owuoyi e gini. Biro gik sama koro thung'i ma in iwuon awuona iwuok ma oko kendi. Erokamano. Obado ok ang'eyo ni jo Kenya wacho nang'o kokalo kuom wach mar pek mar ngima. Nya aneno ka mjumbe ma Suba North Millie Odhiambo nye oketo gimoro e mbui mare mar Facebook. Weche thoth nyakwara Mgajwang'. Winje kaka jo Kenya wuoyo. Sirkal masani ni ka giyie to giketnwa bei achiel maka wawuoyo gi jowuoth madhi kuonde mopogore opogore to ok ne ni wamayogi nikech kaluwore gi ngima moseidho mar fuel kimedo ne pesa to neno ni nitie stage in asla imaye ok wamaye wame ngima mabirowa materowa kama ngima dhiye masani. Koro wakwayo sirkal ni ka en fuel to ketnwago e bei achiel wawuog gi kastembewa gi ji duto te modak e Kenya ka mondo wadhi e ngima achiel. Mano e gima wakwayo, fuel odok kata ka en 500, obed 500 no to ji ong'igo te dichiel to wakadh higni mantie. Koro ngima odhi adhiya kawaida ma kichiewo e ot ting'e ni in mae miyudo to mae migolo tax to Kenya dhi adhiya. Kana ariembo gari ne agoga fuel mar 2500. Sani ago 6000, yaka tera Nyadora, gola Nyadora to kela Kisumo. Makao kakago tin ma piny ma kanyo ok nyal dhi. Kata igo mana 58 ok inyal chopogo Nyadora. Nyaka igo mana 6000. Abiria mokwongo mwating'o ywagre gi daka daka nwa magi. King'ise ni wuok Nyadora nyaka Kisumo gol siling 500, owacho ni ok onyal. Ma kata ing'ise ong'ise ni odwa mana 400, to 400 mano tin mak Mano nyalre. machon. Machon. Kwakwayo abiria bende ywagre. Koro sirikal okony jopiny giwe hinyowa nikech Mondo joma wahinyore nitie kabisa. kik kuong'wa nwamayo. Nwamayo gidak adaka nwamagi drepe gi jogi ne magi. Wan ok wamagi, Wan ok wadhi wamagi. gi kaka ngima dhi. Mafuta inaenda juu kila mwezi, tarehe 14 mafuta inaenda juu, na hapo awali wameteremsha shilingi 2 sijui na 5, na saa hizi wakipandisha wamepandisha na shilingi 5 na manuktas. So waangalie kwa sisi watu wa chini, rais aangalie sisi watu wa chini, hata kama ni kuongeza waongeze tu mara moja, tujue lita moja ni shilingi 500 tutatumia na tutapima venye tunatembea. Gigi nomiyo oganda jo Kenya bende okawo weche mopogore opogore. Inya neno ka achiel kuom jafwambo matuklu ma en jachung weche nyoketo lori moro kong'ielore e kar logo mo. Kowacho ni chal gima muya nong'adore ne lori bang' fwenyo ni nengo oidho malo. Nyawadwa moro machielo ma bende jambola, Ajombuta yande owacho ni medeuru nyaka siling 500 pesa mok duok e change. Jomoko be wacho ni chal ka gima nengo mo piem gi duoko mar KCPE koket e rapim mar 500 nyakwar Mgajwang'. Mano e chal gi pek mar ngima gi chal mar weche. Wanaket wang'wa ni to dhi chopo nade?